LTN. Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 1 9 2 3 2 bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Nini tigi malaro kode mairamu chunye kabisa manyalo miyo wuo malet kamano. It is not fair. Iwinjo emomi neno ka kwere comment section ka poka idho ka akwere ni wechego unyalo loso kando na kia ni ambe nyinga kare noluonge drama giwinjo. Even Ajigo luongo na nyingi noka luonge ni am bitter about it. I just said ni bana Ajigo aneno ka Ajigo ogi nani gaungo ni machiegni atakieni asira mane maungo nigo koda machalo kama ne post mara. Iwinjo na agiwacho ni naneno ki comment post mara and I just deleted the comment. No kadhi mbele kata kode be onge ngama na share godo na share eto mano to kanyari yambo na comment nikech manyiso nyaka Ajigo ni Ajigo aneno ko tim omis Stevo kama ibi pen nyako kinyo na nyisa ni baba neno ka wachacha otimbo kama lakini an jathum wadwa onge go gi shida ka producer amwani mondo mi tayie ne donga Ajigo mane kaka nanyisi kata hiyo baadaye umeona nimebadilisha kama no serumo kidogo tu Stevo kama no serumo taduoga nyisi ni Stevo ine miduogi manya ni bro ningo warom tanyisi ni bro tinde yuda tek from Monday kama abedo busy Sunday an thuolo ikona ni sawa kare wabro manyore Sunday ikona ni wabro romo kanya nyisi ni wabro ni sani ni kichakia kuma wanyalo romi winjo koro gima watimura an inigi Stevo anto aonge kod Stevo gi wach but ande aonge gi ngata ngata mondo wa solve ru cases gi wamanyre ure WhatsApp ma TikTok wachalo koro nyithindo wadwanyore magi wane mbele ma fans koro wachalo jok moko ma primitive bana ne wawere uru gi weche gi bwana gimutim wamanyre ure WhatsApp walos uru weche gi kajo madongo akili jo mtu wangu Ajigo dongi wer kata ka Stevo nigi instrumentals kanyo we wer ineno platform ni kaka Stevo oyude ma fans moko en sawa platform ni kabira yude ma fans moko sawa kubire platform ga yude ma fans moko tuko sawa kabisa wawere uru gi childish behaviors gi aungo bana pareni na donje live mar nyieni adier oketo mana thoma ji winjo dhano wacho ni bana karibu weru maber live na pok kudige nyalo wacho ba gimoro ma Steve live na pok ni gothum Steve nyathima nyako ni nopenji maber ne ya kara un gi shida mane ga Ajigo ni kono nyathima nyako ne ya na Ajigo nigi utoto mang'eny gin ga ugo ta penjo na nyathima nyako ni Steve pok achwanyo ma jama maero manyaka na host mane biro nyaka gi piano da ma puonje Steve kiwacha dieri ngeni an matigi nyaka waya masani ne goni ibiro me ywak na mingu sana Ajigo nuwa biro Nairobi ka to jathum nuwa biro tiyo go weya dandora biro ga odi kanyo gi piano monda puonji ma puonji piano ma gocho ne kofi makadori mangise ni ba kofi openya ni jawaye mane mingi yako ni ba ine ma atudi gi kofi mangiso kofi ni ba tigi nyathino ngama ben kech kofi ne dwona ti kode tan naneno ka gima we piano na ol gi weche go piano tigi nyathino ngama ber onge pokwa clash ga kinda kodi lerga
Koro dhira nano ni nyathi manyako manyawero ni. Ibe isedi mondi were. Ang'o momiyo nuwinjru winja kendu manyinga ok obedo mention. Koro nyathi manyako ni magocho na biro na WhatsApp to kona na Ajigo ne osiepe maingo. Stevo this. Alinga winjo weche mang'eny to alinga. Ema dwaro that evidence. Adwaro that evidence mawacho ni ya. Adwaro that evidence mawuoyo wi no Ajigo. Trina dongin kae. Ochokona kuma koro ibu kuri penjo nyathi manyako ni udet ga Ajigo. Udogoru iwinjo. Mudhi muchako lao nyaka boy nyako ni. Madowel ni. Ema no dhi molawore gi Fedro muchako luongie muchako Ajigo Sichegi hata nindo nyathi manyako ni ola gi simu di winje gi madhi mbele iwinjo ulao boy demni gima timore Ajigo wach Fedro kichako donje to mano wach machielo gima timore ka ng'ama gonganisha wiji ka en nyako ni ere kaka ko wacho gimoro gi boy ma Stevo ni to oduogo share ni koro hiyo ndio kitu inagonganisha mtu Krina koko ni gimoro kipimo gi ng'ato gimoro private onego bed private si lazima disclose everything hiyo inagonganisha watu tiko sanije nyako osiepe mong'ere nitie weche moko ma very confidential moko nego bed ni koro osiep na oketha nyinga mano ketho nying do client na wewe kona Ajigo nyingi maketho onge ketho nying kanyo kata chiel kata nyingi maketho ema dwani nyako ni koni gima bana Ajigo inano nyako mineno ni en supporter maber but nimekuja ku realize kitu sikudanganyi udem sio mtu Chris mata kwenye kona live kaji nitire kai because anaonge sanduku moro madhi pande weche nyako no to rach bed ngama file chunya gi pie koridha nyofa pie karach mar meru guok mtoto zenyu mnaniambia arach mar teri kose mar ng'onyi usiniambie nyako no rach yini ngegi madhi mbele ka unaniambia nyako no rach Ajigo an kama sebele ka Ajigo siko nyeni nikuuliza nini mnangangania na Stevo nanyi sinango Ajigo sijui an kama nyako ni usepenjani sijui grudge go sikumbuki hata nyeni koro mako mana dhoga nono ni to kar grudge gi wasegi kenade because an gima na kono nyako no mana niya adier jothumbe to koyiere ga iwinja Ajigo then an nyako ni nopimo na maber ni in boy ne iwinjo of which you were dating moko na maber kaka nu date nini mambo tu mingi nyaka moko mayanda neno chien kacha ka scandal manyo chien go chien kacha maka teo se land na te mimi hata sijakuja kwa inbox yako nikwambia Ajigo ni hivi na hivi na hivi hapana Stevo sema mimi hata wachana hizo mingi hebu sema venye nilikwambia okan kai mardao sema inge Ajigo ni can really help me nikech en ng'ama sedongo godo Ajigo ni kadonjo Nairobi ka ochako mana puonja piano hapa ni all the time masibire live ni ka Ajigo I always commend you donge kata the other time kana bira chako mana Ajigo into wangi inyalo paro chieng mane wowuoyo about mama Barikiwa mano support magolo thum machielo cha inyalo paro Ajigo live ni it was last year alusi nini tiere kama wacho ni adier na ni nice ule madena na support kwa ukweli unaona na mimi sijaiongelea juu yako vibaya Ajigo hiyo ni ukweli tanya koma la rekodi yonge iwinjo kwa anya koma la rekodi yonge koro bana wewe urubedo joma kamano kopo ni watu moro ni timu winjo kamoro unanitafuta tu in tuna square out Steve dini beno ki discuss nyinga gi nyako ni weche gi doko tibore ka kine ingegi madwa gimo miyako ni kamano nyako ni akiani Krina dwaro nanga akiani odwaro attention moro mondo nenni ji daore kalare min nase Krina dong nyocha sepenje gi mora ilano because that time kani Fedro star wamejamiana na dike suko mina jiuliza hata kama niko na chat iwinjo leta hizo chats
Adidas makikiwuok akiwuoyo no. Kel chats go. Kata an bende Ae ure weche mag chats bwana ji joma dongo. Koro timoru ka nyithindo. ing'eyo Aungo, in iwacho wawe timre ka nyithindo. To nyako ni oketho kinda ga Ajigo. In bende sani nena ing'e gima timore Aungo. Sani iwacho ni wawe timo kamano, to nyako ni adier kako dhini. In sani iseng'eyo ni Stevo ng'ama rach, iwinjo ni Stevo wuoyo e wiyi. To an kiny ka kwamo, Aungo ni ema chaka luongo makete posta, kata ka dwaro rambe moro, Ajigo ni ema chaka luongo makete posta. Ang' na luong nyako ni. An gima nyalo neno mondo utim shikuku, gima neno ka mondo watimur Ajigo, wagoro thum kaka ne wago thum. Wae ure story ni. Ka dikelo weche mang'eny, gima samoro Stevo kata uno kung'eyo ga, ineno ga nyingi michiemo go baba, reputation mari no. Adwona luongo Steve gi Dowell mondo giwe law rekoda. Only that. Ng'ama law record onge Ajigo, mano gima gole pachi. Stevo wawuok Ajigo, Stevo. Wawuok Ajigo. Kwanza ungoje kidogo niongee na ubeshte yako. Nimesikia ni brother yako. Ajigo. Dowell lingine. Ajigo. Lingalinga. We komondi ingeni kiaya, we komondi introduce myself. Kiaya, lingalinga muda wuko di biro. Linga ne muda wuko. Aya wuo. Pokwaru muko di donge. Imise mi amora mora onge. Tumi moro misego mani YouTube onge, ana kia gik metemo. Ano ka jathum namba achiel, koro mane gimone ging'e. Ijathum tana kiai, Steve mang'eyo. Ok ka jathum mawer, ano ka jathum, an blogger. Atiye kodhe ni wuoyo. We law recorder. We donje dhao mikia, we donje lweny mikia. Pile, jathek ema wuok ga giremo. Uvichi ng'e maber. We recorder, linda, we cross. Wakoni gimoro achiel. Nyaka ana kia iko na cross line. Onge shida kawuono ring'eya wakoni. Kaponi in gi issue ero nyako no oro ni message e inbox. Ni in gi issue gi Steve. Ang'o midhi ne interview tisiemo siji ni bwana moro siji otimore nade bwa momo siep ni ken ang'o. Ang'a moni do ingi namba Steve okidhi e inbox ki interview mari. Lenga tie ki do ngimba mi time. Talenya. Dakidhi e inbox, donje inbox ti wuo gi bwana ni kaka ng'ama duong' kaka ng'ama ng'eru go. Talenya. Penje ni omera tang'a dhi mbele tu winjoru kar kelo weche ni kodi da chako expose ne gi social media. Okuber bana. Emomiyo koran kaka ni wuoyo atimo challenge anan blog atimo challenge nikech wacho ni thumbi trend to en 5 months en 7 point something views a comment mondo ganda mondo wachi ni to ng'ama wero nyako ni mamit an gima laro kodi onge Ajigo. Dowell. I'm just blogging and that's a way of promoting you guys as an artist. Giki ane kiaya. Kiaya mang'eny timatima giki. Kata bi kiaya mang'eny koro wawinji joti maber sawa. Koro wewe ineno ka kinena na Ajigo wuda do kanyo no weya ka kinena no intima koro advice madami wer thumbe mamit ji owinji ji omiel we winjo marach ka ng'ato wero thumbe. Awinjo marach ka ng'ato wero thum kanye ang'o ni weche interview ni siji jama moro wuoyo to kati wer moloye. Koro ka ji ochako compare thumi no gi thume ji wacha ng'o kata comment section e post mana post. Dowell. Bwana koro unu laro to, unu koro laro ne, moderator lore uru Dowell gimutim. Gini podo neno ka unu tere mabor bana. Ae ure drama gi. Dowell, weri gi jothum gi ka giseloso weche gi noserumo. Ajigo. Jathum ng'ato nigi fans gi. Ajigo nigi ma fans gi, Steve nigi fans gi, uneno. Aungo we ni bro, na unajua vizuri. Aning'e gima timore Ajigo wuoyi wadwa. Ano uona semingol gi jothumbe gi kata Salenya TV has been released on my side. Salenya TV is not part of my team. And independent team asebedo ka aero services mag Salenya and Medons Global. Koro atiyoga kodgi in terms of loso artwork,
editing my videos and so on and so forth. Makata in bendo nyalo mana timo ni at your own agreement with the company winjo. To ana jiga dwani gole pachi kawuono kabisa. Hiyo rumors ati mimi naongea juu ya watu, mimi naongea juu ya nani na nani. Ajigo, hiyo ni uongo bro. Na wacha nikwambie ndugu yangu, kama huyu ndio mtu mwenye krina ni yeye, kama ngama ena dieri, then anto kuomaka oko faulu, because anto kadhi ye maru tuwa gengato in the name Stevo, of me and his nula own rotum, weketa, ni wuoyo gengato nula rotum, gimaula roka nyene tum, wacha kunieka, wacha nikwambie, gimula roka nyene tum, nisa kuchua nyuruga Jigo, nilikuanga hapo, samanu chua nyuruga Jigo nilikuwa. Chwanyruok mane ma chwanyruok Jigo? Kanye mana siku nini ne, wacha nikuulize. Mbona ukinionanga kwa live ya Jigo unanitumianga zile messages? Mbona? Unanitumianga kwa nini? Kulingana gikaki mi wacho gawi ya Jigo ni. Kulingana gigik miko na gawi. Lingalinga huo. Kulingana gigik miko na gawi ya Jigo ni Ajigo. Kama tusibigo mko nani sijui yo. Mimi huyu Ajigo hapo na matarau. Unasikia? Anoka luongi ni modibi inbox na muni nyisa ni sijui ni kusupport. Unasikia vizuri? Ajigo ni nongolo na tu. Benase pimo nini nitie kama tulipitana na yeye. Umeniambia mambo mingi sana. Kama mimi ni rafiki yako, nisikuwe rafiki ya Jigo juu tutakuwekea sumu. Hapana, siku nilikwambia an Jimmy ariyo gapaga boro man kagi. Ng'ama no werio manya inbox yawa to. Unne duru lero. Jimmy ariyo manya ure inbox ng'ama no weria wer. Jimmy ariyo gapaga boro ng'ama no werio manya inbox awer. Ana ol gi drama. Moluaro Stevo. Ajigo moderator ni okbed gi ginene, okbed gi democracy. Ajiga dwa Gimatimre ni kwa Jehova. Gima kora sema ng'ata chiel wuoyo to awene ng'ato please kindly. Gima kora neno kae e kind Stevo J kachiel kod Chris. Jogo sebedo ka go mbaka. Kabisa. Kalure gi kaka wuoyo. Inwang'o ni Chris ka mbaka maka Jigo kelo ne Steve. No Steve nikech koro mpe platform no obendo ka mbaka ne otero ne Chris. But mokelne magajigo mokelne gi Chris to eno kochop ne senda kata recipient monego bedni en Ajigo. But eto motero ne Chris to chopo nyaka ne Ajigo to gini ketho nini. Koro beduru jok mabeyo te. Weuru discussing jimoke kama konyo. Koro Salenya. Ingegi mane unajua kwa nini gimoke matero na Jigo wacho alinituma. Huyu Steve ni manonyisa ni terne jama ni no watch. Yeye ndiye aliniambia terne jama ni no watch wakati tulipitana na yeye. Nokiora. Nimenyora na terne jama na watch. Nilikwambia Fedro ama kuhusu Ajigo. Si Fedro, wachana na Fedro. Ulisema ateme Ajigo watch. Maana koni watch. Nipeleke Ajigo maneno. Tabiro tapenye Ajigo. Ajigo sikuuliza. Apenye ni angomula rogi Steve. Wachana na hiyo. Wachana na hiyo. Nyamaza nikwambie. Steve ni kagona simu. Ananipigia tu simu nikiwa kwa ile live yako. Tonyise ni jama nini kwani hata hii maneno yananiuliza mulirudiana na Ajigo. Yisepenye how many times? Linga Ajigo. Dongi donge adieri man ini nyako ni en ng'ama nade. Don't mute me. Aketo ni recording sani. Nase ko ni go evidence mondi winji kaka nyako ni. Sawa miketo recordings no yana kwa jogi tich. Kani tipret madwana were kata madwana gone tu news. Madwa yaune dala. Madwa ya club. Salenya wona gonu to. Obanga na wacho gimora achiel kende. Walos matin. Ubanga gimora achiel kende alafu tami. Okay, sawa. Koro Ajigo. Ni mar mawuok ka Steve about in ma chopone Chris choponi to mawuok ka Chris kadhi ka Steve about in ok chopni. We kara koro ka jogi dware kama to we mondo mi ng'ato ka ng'ato gol evidence te mondo mi kara gino bed solve once and for all nikech onge tiene nya kele mabiro kontelo kubi. Koro Salenya makori mondo wawinji. Salenya mia Mike. Yes. Steve we ane mondi Steve ga ungo gingane gi Ajigo. Aungo sutiko wach ka. Ujo madongo mar ariyo ujo thum customers de ka.
bro ka unade kucha kutimo gigi ka aungo nyiso maber yawa biure WhatsApp o watch gini customers de ka wabuka unade wan wamielu wabuka unade chieng Ubange gimose bedo public despite ni wan jothum ok mon wabedo dhano pod wan mana dhano ba ose bedo public makoro Obange gimose bedo public to side achiel nie damage unu bung'eyo bange muduoko bung'eno bange nyachulo nu kata ma studio yawa bung'eno bange nyachulo studio bwana yude drama moko manono gi ineno salenya evidence midwa ni jogo kelikani evidence mineno idwa ni jogo kelikani we koro watimre ka ng'amo fuo we kora penja to assume tu ni Ajigo sesero nyako ni Stevo sesero nyako ni podi aungo gole pachi to gidhi chalo linga Steve Komondi podi poka sere be okanyal sere kata no ne assumption mani lungo gimatemo wacho mana assumption mana assumption wa assume tu don't assume that jini kama yariyo sawa pole poki sere bas kare sawa jini kama yariyo ni gimoni ngutim wacheni mimi niongee kwa Kiswahili kwa watu wote 238 mwenye anataka tolewe ngoma nitafute mwenye ako na harusi mwenye ako na club nitafute wafanye biashara kama wanataka kugombana wataki biashara mimi mnipe kazi aungo wachimugi kumundalora penje Ajigo ber ka gini timre kama Steve gino ber ka timre kamano kun sawa to timurua vergo kudwa ketho nyingu to keturu evidence ambe koro ober ema penjo gi jariyo ober inge gima timore momi abiro kae Obange nitiere mana evidence an kama Ajigo wuono ng'eyo niya Steve wacho ni ngi recording mingine ana penjo ni obergo to dhi mbele ko rach go mumbe bet piny ka joma dongo gini rach ko kutime Steve wacho ni ngi evidence in gi recording bani ng'e gima timore ng'e Ajigo gima mapenji ba an godo lingalinga wuo Salenya winjo ko wacho kae ni sijui issues mawuok kuom kadhir Krina to chopo ni to gima chopo ni no ema dwana ng'eni en issue mane ma se discuss ga kod Krina ma chopo ni because awinjo ka Krina wacho ni sijui kia awacho ga ni wan gi Ajigo beniti kamora mora ka nyoche poka wero Krina ni mana se duokre kodi Tango momi u discuss ganyinga ango you discuss wan ginga a discuss ka wacho gango nyinga ti discuss gi Krina nango ginga keluru evidence koro anaol keluru evidence Ajigo ano evidence nyaka wuogi kacha kuwuoyo gi nyaka wuogi nikech usekelo an gima bro chwanya gi ng'ato okadwa Krino uone mano pimo na kaka udet kode nini hizo zote ambayo mimi sitaki kuingilia mimi nikamwambia an kindu Ajigo giera aonge goge shida lakini thuma magoyo nini anagoyo ni agoya thuma bata goyo ni agoya kaka usiep na tu momiya support Stevo nikuulize lingana penyi Stevo iwacho ni nanyisi kaka nwadet Ajigo anija neko na bukora pimo ni nwadet Ajigo ni penja ngomo miyo nanyisi kamano ni penya ni Ajigo no wera kaka lingalinga koni gimomiyo nabiro nakoni kamano mokwongo nachako nini ya gima timore ni ya nyiri man Gulf gi dwaro ga ni kiwuoyo kodgi kata ka gimiyi support nyaki bed kodgi sijui date kodgi nini koro nakoni ni anto mano to kinyalre mi pimo na ni bana anto kinda Ajigo en kama madhi magolo ni thum but gima timore koro maduong' okela kae Ajigo mimi nimekuja hapa kukuambia bro anaonge kodigi beef Ajigo kete namba na orna pesa mar studio maonge evidence wacho Ajigo kete namba na screen orna pesa mar studio yawa kare unanga timo Ajigo kete namba na screen orna pesa mar studio yon customers ungole ngane mondi namba ni ka ngato dwaro to manye inbox Steve iwacho ni in gi evidence ni nyako ni neketho nyinga donge koso jo kama winjo na evidence na morito bana gini useketho already online kae koro kama uwe ni to already side achiel oseyudo damage koro side mane moseyudo damage side mane moseyudo damage nyaka gi sani Salenya to ka Steve Chris ka Steve onge evidence to Chris kelna evidence Ajigo ne nani Steve ambe kora dwa wuoyo koro nyaka wuo
Stevo. Pero Chris. Hapana. Haya, Ajigo, idet Chris. Stevo, in ng'ato date tiwero nang'o? Iwere kaka ng'a kaka osiep ni nadong mana cha. Bane inge Kosewere, tiwere kaka ng'a dong mana cha. Okwan ji ariyo mwawero Chris. Aya, kisewere tuchako duogo kuotho Chris penyi maber. Okwan nyisi ko date Ajigo ko gipenji. Wacho ni ya not only me and Ajigo. Chris osewer koro gi jothumbe madhi 4. To jomosewere go bisiwinjo gi issue mora mora ga Ajigo. Why only? Inge issue ni biro because I understand who my brother is, man of first, iwinjo. Then bro, ineno ka pok wagik kama koro Ajigo ema koro wan go live kawuono ni. Nyoche nitie bwana moro kanyo bende manyoche odonjo kata inbox mara, odhi odonjo inbox mara, otemo wuoyo na kanyo magalagala makora ni it's okay, anto gima nie kinda gi Chris to timore nade. Onge matanga modonjo ka penja ni bwana what's up, ang'o miwuoyo gi Chris, ana kono Chris ni akone ni bwana anto Chris and man a friend of mine who loved my music and decided to support me. To ng'ani mokona ni bana katineno sama ne inbox Chris no, an mana chat ga kata kodi mabe an mana miyo Chris authority mar timang'o mar mi kata support no. Makono bwana no ni it's okay, ka oponin mani chiwo that authority, you can give her more authorities to support me. Binge gimatago Ajigo penjo ne ni ang'umi ukuodhe gi nyakoni. Wuotho ni makoro dhira because it is very rare for me. Do you have evidence ni no kikuodho Ajigo? An be evidence ne mana dwaro mondo Ajigo approve ni nyakoni osemiye kamoro ni awuoyo wiye ma awacho kama. Evidence mane midwa nyisowa? Nini gi evidence moro dwa nyisowa ka? En mana recording moro ni. That is not important as per now. Achana now because what young evidence ya leo. Gima to wach kai nikech gima wadwaro na evidence. To clean ni kai to Ajigo ni kai to abendan ka. Adwani wa justify very well ni anto. Gima se wacho gi Krina manyalo chwanyo chuny ng'ata dier jodalawa onge. Krina in supporter mar supporters maber yo moro maber makata ki supporter mana kaka kise supporter tan benda dok linga cha mano ber sana moloyo bedo ni supporter kuwasego mbaka moro matin chaki duoko ni Ajigo mago konyo an mbaka moro masego kudi manyalo chwanyo chuny ng'ato to onge mase wacho ni siji Ajigo kia timore nade an koni mana ni bana anto seruok kodi tapana kalure gi ji achiel ariyo adek maneno ka in go machie. Wacho ni ya ni kosegomba kodi taduoko ne Ajigo. Ini wuone ne maniora ni adhi anyisa Ajigo. Si wendu linituma niende nyisa Ajigo. Donc ini wuone maniora na adhi anyisa Ajigo. Nakoni ni dhi nyise namo. Si mimi ndo nimekupatia mpaka show. Donc show me mabio mabeyane mami. Hizo wachana nazo. Unajua wacha bedenga maber Steve. Mimi neno ni bedenga maber. Kama mimi mwenyewe bedenga maber. Kama mimi minya Ajigo. To ine won ine ma alpha mami. Midhi esa nini? Ingila hii. Inge gima timore Ajigo. Ano wuon kata Chris ni apana se wuo kode makone ne jaber. Anto support mari tadwaro. Iwinjo. Okabed ng'ama ber nikech ine mandi. Koro ka niora tatim nang'o? Abed ng'ama ber nikech niora. Wewe ulinituma. Nilikutuma useme aje? Ajigo na nikafikisha alafu nilikutuma useme aje? Nilikutuma useme aje? Nilikutuma uambie Ajigo aje? Na Krina kata Chris an gi penjo adwa penji tiduoka. A Stevo seseri. Chris ama Krina, Stevo seseri. Wadwa loso weche. Umemwambia vitu yenye amesema venye ulinituma ndo nikamwambia lafu. Okumonyisi mondi dhi nyinga Ajigo. Apenjo ni Stevo boseseri. Stevo ne dwaro no seri. Winji penjo ma direct. Stevo boseseri yes or no? Lingi ne. Wek bagni. Ani ngana biro kama. Stevo ne dwara. Then no bas link
No sesera. Nyako ni riambo mer. Iriambo ibagni. In emithuo ji ka. Dina. Mithuo jothum ariyogi kabisa. Hiyo ni ukweli. Salenya yo. An gima dwano bedo very clear. An pok ayuara gi jathum mora mora ate udensini besti yangu. An jothumbe mineno kage te. Asego negi kata piano kata show kata densini ko. Asego negi kata piano show. Aungo ni asegocho ne. Ajigo Wuod Adory ni to orwaka Nairobi kamo chako puo. Salenya angeni usiep Stevo. That's why unamsupport. Ito yingo usiep Stevo. Omera, Sina shida, ato golo idogi kabisa, anilo ngani Salenya, anonge ngat mosiepna, jothumte, Ajigo baba. Ajigo. Kata mteo sadi, Wayo mana Wuod Luo. I'm in my own business. Kiko bed gi beef, ni ng'ato biro, wangi mana kaka wadadak gi supporters magwa gi, especially manyiri, mineno matindo gi. Steve mute mondi. Ayalo. Chani ba? Dhi mbele. Gipenji. Haya, adwa loso wachni maber mondo ang'e gima rach ka. Chris, apenji ni Stevo bose seri, tiwacho ni Stevo ne dwa seri. Ng'ato ka dwa seri, mano ng'ama seri, ng'ama dwa seri, mano manyo dwari. Koro in gi evidence ni Stevo ne dwa seri. Nikech kin gi evidence ibiro bedo forward ni gi evidence. Kionge godo to iwacho ni onge godo kata ibiro bag ni kata ni bag ni. Kech Stevo duoko gini straight ni ok oseri. To Ajigo wacho ni odeti. Koro apenji ni in gi evidence ni Stevo ne dwa seri. Penje ni kata niya message mage ma oro ni kawuono. Ing'eyo gima timore ba? Newe maximo moro ka igona simu kata nyoro. Mano kore girili. Ajiga dwa koni maber. But though gigi Krina dwaro ni kotimo ni gika ila gi tiling alinga ma anafanya tu vitu mbaya hivi atikiweyo link. Mimi niliambia Krina vizuri. Mimi nataka support yako. Lakini mambo mingi kupitia hapo sifanyi nini? Sitaki. Since that day Krino sega link koda makata kuna hata shows zingine ameniorganizia lakini aningene kadhi kata kuonde na nyalo yudo nyiri mokatimo go challenges nini Krino olinga koda no put koda ni post ginyako ni post odio nyiso nyaka dowel ni gono neno katindo ngiyo gi nyiri mang'eny koro nyiri kata kawuono oro link ko nyathiwa an gima nyalo bede kinda kodi mokalo this support mimiya mokalo siep maber iwinjo Ajigo gima koni andiko ne Krina message kawuono since yesterday apenje ni to sis tiling nade nyamini ling nade mokiduoka kata ne Dina no seche mano wacho kamano no he called my brother Dowell iwinjo and he told Dowell's everything mamiyo yani madowele mapenje ni to bana in kindi jogi iero ng'a nikech Fedro stakane nigo kocha iteki etama Fedro no iketo nyaka don kata in Fedro no se bloki ga Ajigo ose bloki magote no se kona ose block ji mang'eny sio we peke yako iwinjo mano wuon nakono Krina ni bana koni Fedro ne emara na account ma TikTok an kare TikTok ni no okadwa bi jogi dunyalo go thum kaisa ni kata Krina ni du yudo teno Ivan kodi gipenjo aungo ni ngane inere kaka ing'e ni jogi ose block Ajigo nikech ing'e gik mang'eny ma kata Ajigo kia si udem ananiambia hizi vitu zote to in kini gi nyiri ti kuodho osiepe ma jathum oka kuodho ng'ato iwinjo ba ni nyako no ichako wacho Ajigo nade gi nyako kini godo magi gik mawachore kawanie live mar nyako ni iwinjo nyako inyisa jok mose block siji nitie bwana moro kae mane yaoga live to wadhiye iluongo ni Dono Yieko no bende Krina nooro na kaka one of his friends iwinjo case moyalo kani ba kesi ni Krino se yalo gi ji mang'eny Dono Yieko no bende kata kadang bi kae sani ka Nyasaye dang kele ka
Dani winji, yani Krina, sijui Krina ako aje, sijui anataka aje na watu. Iwinjo, beda nyako moro ma straightforward mawere ni bana anto Ajigo na ni emaero maka moro modhi to nyalo praise Ajigo no. Makato miyo ng'ato support Ajigo kema nyako no imich mondo bed mos. Bendo otam iwinjo gima timore ba. An gima sefa thom kae. Gima sefa thom. Ni kae nitiere siri. Nikech nyako ni chalo japa, odwaro jothum te, to odwano go koni, to kogo koni to ko jato thuoji. Koro alafu inano gigi ano kawach giga kaka siri ni sijui kiao ni kora kuodho ng'ato. An gigi okawach ga secretly, ananyiso ga nyisa popo ni nitie gimoro ma ing'eni bana dine ng'ama kuodho ng'ato kata dine ng'ama semo ng'ato. Dase nyiso nyako ni ang'eyo 1 2 3 ang'eyo Ajigo 1 2 3 akono iwinjo gi kailago to mago gik man pok atimo. Ana sebedo mana kwago kode mbaka gi kaka osepimo na kaka ose support nini ma koro kata show mogik ma koro iro nyopango na show onyisa nyaka ni Ajigo sio kia osekosana gi ng'a hizo mimi sitaki kuingilia sahi, lakini Ajigo gimadwa na wachi anaunga gi nyapa nani alikuleta kwa inbox yangu before nabiro ga nabire inbox nabire inbox na join nyako ni japap kagima ne mabiro ga inbox nani alianzia mwenzake before mwenye alikujia mano bire inbox na nene ngawa Ajigo ile Stevo janam nabiro kwa support no kabiro seri to be kaka seri ni wat seru kinda kodi taseke to ga block kata kasono since then nakoni maber ni bana Lure ni in go na what master the kodi okinyal bedi. I think I told you that. Nakoni maber Krina ni kalure ni in go du siepe na what master wo kinda kodi to okinyal bedo kamano iwinjo. Maine miduo kana koni kamano is like you took a break. I had to come back and again recharge with you. Bekumani tunakia anapokidonya inbox kichanda ngoja nikwambie mimi sikukujua bela kaka nintega sani nimeoni Stevo mbona unasema angamu wacho ni siji abiro komjo tu bekumani nani alikuja kwa inbox yangu mano kshida hapa ni kata Ajigo ni en bende nitie jok momanyo kende to kosergi te okosergi omanyo Ajigo dukati ni manyo ga support iriji bwana ne lakini koro Stevo unuga Ajigo pare walusuru big time gima watimuru gima ne okelo platform ni mar manyo client mar manyo mafans mar uso thumbewa kikwa usu chode e platform ni Stevo mokwongo kendo kata mar ariyo dem nyose support kato be mano koso ni machal nade wachne ni erokamano kuom support mosemi wadhiuru mbele walai someone is appreciative inyalo appreciate kata ngato keto nyingi juara native mina appreciate sana lakini neno gima timore aungo othuwa kodu othuwa gi ng'ato yani is like kakuru yani is like kata thumni akeni nitie kaka nyocho dwani obed gimoro kaka sijui nini unaona sijui mimi nacheza tu muziki we wagi jogi wabedi gi kwe miwa support waten on a good way manyalo miyo wagerre wate iwinjo nikech samithu waga Ajigo ni ema I need Ajigo ni bende kiny kae duara ni Stevo bi mak na kati hivyo pole unaona so kutugonganisha kichwa sio kitu ya kusaidia Ajigo mathui godo kodugisho Nairobi Ajigo inwa dok Nairobi wadhi timo kodisho Stevo imbe ka wachopo Nairobi wadhi pango show ma live wate e TikTok waguru show ji adek mafans obiro in fact ibro doka miss calls moka makagange huwa unanisumbuanga na simu au likakata giweti please Stevo ati mimi nakusumbua na simu niko busy siwezi ongea evidence WhatsApp records yingi WhatsApp ineno Ajigo kaka Krina che muka kani mae kaka oche muka ka festo day ka federal study ko cha kicha penje 1 2 3 things ka Krina okdwa kata ni federal study ungenia nino mia support mia pesa mona goal to surely
Surely. Chris koro nyaka miwa evidence. Chris koro nyaka miwa evidence ni thage ga gi simu nikech inyalo thago ng'ato gi simu nade ka onge evidence. Ana thage gi simu. Ana thage gi simu. Ajigo. Kidwa ng'eyo ng'ama lengo Krina moloyo nikech kata kawuono Krina gochona ang'ado simbe makone ni just text me. Is it a lie? Krina ariambo. Stevo. Ajigo. No gocho ni kawuono. Stevo yo. Bokinyi kapenje ni bana. Apenje ni bana nini? Apenje ni bana WhatsApp. Ang'o milink kamano sees because to me ananyise maber ni bana an kuo main nyaminwa. Me support kako wadu full support like a brother iwinjo. Apenje ni sees tiling nade ma kata text okiduoki ni WhatsApp to otemo ka gimo gocho tang'ado call no takone ni just text me I need to understand what's up. Kweli. Mara ni agocho ni mara ine yoro na message. Uko wapi umesema? Asi umenipigia. Sema ukweli. Okay. Stevo. Okay. Wawachuru gini. Stevo. Stevo nyakoni wacho ni inigocho ne. Ni oro ne message. Mogocho ni. Mano winjire. Stevo imadwa kweri ni ka nyako masero big screen. Kenya kono big screen. Correct. Udwa kelo gini mabor manade ni haya. Mane kaka jothum drama marachi. Mage drama nyaka wacham. Keta nyaka kamigocho na be mang'ado simbita kone ni just text me. To ini makoro ichako luongo nyako ni ithage gi simu ni e missed call gi endi and so on. Tiwacho ni luonge ni sis. Koro sis ni kanye kanyo to ndik ni umeni mute sana osiepa. Linga koni gimo miya wuoyo gi nyako ni bro. Nyako ni opango na show iwinjo. En mutuda gi show madhigo Oma Bay. I have to communicate with her because she is one of the people manyaka communicate go kadhia go show cha iwinjo. Mano is one. Adwa ni ogem message mar serruok maserego iwinjo. And that is the reason as to why Mose miyo bedo nikech nyako ni nyaka nyoche pa omiya show Mose connecta gi 1 2 3 people iwinjo. Koro kose miya show koro I have to follow up because en manyako wuogi ng'ama no tuda go chamonda adhi atimango adhi go show ni to dhi oling emo miya penje ni WhatsApp you may mute sana. So what am I going to do? Evidence kaka no organize ni show nikech kanu wuoyo kunyalo wacho on call seche moko hiyo hata alishasema hapa ati ameniorganize show ya Oma Bay. Unaona? Hiyo alishasema hapa. Stevo ya Oma Bay. Koro kuyanyoruka mabiparo ni shono Stevo ba ineno ayalo ingegi mami yes afadhali Stevo werigi afadhali bedo ng'ama tempa ne ni malo. Stevo gima timore ka mondo mi wakonyuru wachni gima timore ka en gimoro matin. Soma hiyo message Stevo ler anen Stevo ler kwangu mimi wewe ni sister nimekwambia ukweli bro. So kare nyako cha masero Stevo tafadhali let us not complicate this thing. Unaona? Mimi naomba tu Krina okabiro kae marni monda aketh kindi koda ni ijuchi wadigi simu kae nyisana mata go wadigi ku messages matangunu ne Krina ni wacho ni Stevo seri Stevo seri message ni ondik maler wacho ni an koka wuondi an gima nyalo bedo kindwa mokalo osiep maber onge nyatwa an ng'ati gore mwacho ni onyalo gonyi kaka sister edo en picha yako koro ni wacho ni oseri ma wacho ni en evidence ma Stevo seri koro rikelo ma Stevo no wacho ni en luongi ni sister ne koro Stevo ler ine japap Tamari was my sister. What you want seriously? Ineno kibagni. Koro aungo gimana biro bagni abaga. Wacho no serumo. To me age. Ngoja nikwambie. Wadi ka gimatie ko. Unaona yenye alikuwa ananitaka alinipigia simu. Nogocho na nasikia. Hapana, hiyo ni uongo. Hivyo kutia kwa kodi yangu me age ochul na studio. Tuangalie date ama hiyo ni gani yenye nawaonyesha. Ya Ajigo
Loruru kata devni ka ana ol gi drama mar nyako ni nyako ni ang'uyo tumbe wa Elanda Jelina ni Stevo tumbe ge mosegolo Salenya bendo wach ni timo Salenya TV kode to gi miya kode opang densi olando mare walando tumbe magi koro onge ana dich kode ma kutieko kode to miya ge Mose bagi Denzi ni ngoma na dakika chiel. Pero ni an kiki jal ko kase yudo moro tumongo manyien ni were nango kiki chieng' moro na wero nuga ni papi elach kat winjo papi elach katugoye goyo gi luor kutang evidence Koro baba iseneno gik moko kako timre nyaka koro kama koro wachope ni. Maybe kaka koro wuon wach ma nitiere gi chwanyruok e kindi gi Stevo ma baby kaka ni feel ni nitiere gimoro marach. Aserito mondo mi ane evidence kowuok e side mar Stevo. Aparo ni Stevo hold evidence because seche moko ginyalo chopo kama ginjaw pap marach. Side mar Jamigoro bende asetemo mondo mi ane that side ma ketho nying wuok e bende por kama wayudo ni kae koro in kaka wuon wach ma elite ma kelo confusion e kinde gi Stevo Jamigoro in nyalo wacho ang'o nyaka koro kama koro wachopo ni. yawa wanier gima kwani kutieko kode to miyago Salenya ninge gima neno ka Salenya Yes. Aninge gima neno ka nyako ni nitiere gimotemo timo kae one owuoyo ga Ajigo to owuoyo gi Stevo koro oloso koni toloso koni manyiso ni okodwa ni osefwenyo ni jogi osiepe koro okodwa ni ng'ani ochoma koni to ng'ani bokodwa no odhi otimre nade odhi ochoma kocha but still ose promote jogi te bro gima duonga industry kan gima anyalo nyiso owete na ariyo gi gima duonga industry ka is that support ineno kasto advice machielo ok ang'eyo but advice machielo an pod abro mana medo wacho ma advice na machielo ni client mobiro inbox ni odwa ni were kata en mana interested kodi manade bwana giri mar lach ni bende mawuok sana kimiye ng'ato koro client ok serga koro kata obini mana gi weche machal nade kata mito mana manade kata odwa uso ni polo aungo kwani client kata koni mana odwa teri kanyo aungo ichunga sana bro nikech komuoch to muoch kata er mar tinga client nok dano bana chamuro kaya client nyaka cham nikech client nigi ng'ony chamore onge giminyiso ni client ok cham chamuro client yakore pesa gi gote kiki kete chunyi chame gi chunyi gi wi cham aungo yakore yak kabisa aya Steve an kusetieko to miya mchula soya igombo chamo client no Baba an kata kaki neno di chame igombo chame to di chame Ajigo winjo marach Ajigo chama uru client nyaka chama onge normal lakini it is good chemuru chieng makoro mowuoko wan wanyira wa celebrate wawero dwatul margarian gima nyalo wacho bana yakore kayo kamera ineno ungo adu explain ne jogo wayaw nu kamera client nyaka cham evidence ayaw nu kamera nyiso kwa bed kama kumunyalo online nane no wanga maler era jathum client kokelo bodo to en gi pesa cham client nikech embe en gi ng'ony kata chundu kaka imbini Call 99 an gi penjo jathum an cham client ini jathum an advisor chama client advising no rach advising no kayie no advising no rach dere kaka de bedi jathum in gi liet client okelo ni pesa iwere to dwa ni ichame idwa ni were koro biro ketho nyingi kama hii ichame titieko no strings attached cham chiem obange we wonde wa indi bedi jathum dong di cham client okelo ni chamuru gigo bwana cham koro kiket nyingi koro ne no ko cham miyo biro ketho nyingi cham gino mi chiem mi yien kabisa anatieko nade bas
Koro ambe miya umai kawuo. Koro gima timre ni mokwongo Ajigo gi Stevo bwana wa mabore. Wach nyako konego bed ni thago wiu ni miyo uchwanyoru bwana paw thum panu ng'eyo. Gima timre ni dem no at least nosejitolea mar support. To iye kanyo weche nyaka bede apa nung'eyo nyiri gi samoro en ku, samoro geto ku. Koro an gima dakwau, unero sechulnu studio, ambe weu ochulna studio, mondo koro waromre uru. Odero in gi wach, weri gi Densi. Odero. Densi okwayo yawa. Densi bokwayo. Anakwayo. An gima nyalo wacho niya. We Odero. Gima nyalo wacho niya. Nyako ni kik thum. Nyako ni dwaro Stevo to Stevo dwaro pesa. Koro undi uradhi mbele ujower wan wageno sama gika inagi ulu kone gi kone mago are just challenges my normal human being nyaka romogo. Koro this lady should style up. Okonyal biro gi null and void evidence. Mostly rucho message magor kakore. Ni odwani wa verify. Madak no tang instantly. Stevo is just a good guy who is trying to push it. En ko donje inbox ngato mondo mi okaw gi en odhi one mind. Ni odwaro ni this lady to support him. En kare koro paro ni kare bwana dware ga. Mago gik makela tuwe. She's even forcing it, bro. Just be good to the person whom you love. Be loyal. Let it be in public. Ki inano ni obede public. Tok ni idwa chak igo ji koni kidwaro fuere maonge. Magi jo thumbe mamigosi. And we really love them. We love what they bring. What they bring to us. Omera Joni Wuod na paro ni mano dem masamoro imaya Ajigo gikon, but kaka medo bedo amedo winjo bura. To bura medo mano nego de koni te iso noma koro chake manya upcoming moro nikech ang'eyo ni nyaka to chieng' moro pod ichaki tu, but just be focused. Kanga to biro mondo mi kon kiki par ni en mar timo kamano. Do be have different minds. Odero ini onge kaka Ajigo ywak malit. Ng'ama nigi wach. An gi wach madwa tigo go. Ng'ato kogolo pesa ne timo kako dwaro. Correct. Stevo jana mokidwa pesa to kichiu services. Yani pesa, kino kidwa kichiu. Mana Ajigo we awuoyo kodi kapok adhi babana. Ajigo an bana Stevo kapok idhi, uorna namba ne ambi. Sawa. An gima nyalo kwayo bana Ajigo, Aungo, Densi bana. Un jothumbe te un joma ni mbele na. Densi ini chako go thum kata kapok ang'eyo ni nabi Nairobi ka. Umenitangulia kwenda Swiss. Aungo bende wase survive go machuo mata yeye anajua. Mi kitu naweza waomba wenzangu tushikane. Ani mbedo urua kama neti yendu bana wari uruke teko to gik moko matindo machalo ni sijui nyako moro biro iri kapok idhigo kata public domain kata kapok idhigo social media. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongi mani, sigandi joluo, joajawa.
Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.